Migao mar wuodhe koda piny okawo pach jopiny kawuono ewi meto mar osuru ma igeto keti ewi nengo mauta kaka yor medo omenda mar konyo bero apeyni ma pacho ka. Jatend migao mar wuodhe koda piny Kipchumba Murkomen nopuo oganda Jokenya kuom golo pachgi ewi meto mar osuru no ka koro singo rango pach oganda kendo neno ni omany yore mag yudo omenda go ka onge meto mar nengo. Oganda Jokenya okuyie gi paro mar medo osuru e bech mauta e pacho ka gi siling 7 kaka yor yudo omenda mar loso apeyni. Oganda Jokenya noyudo thuolo mar golo pachgi ewi okang' mar sirikal mar dwaro medo osuru no kama thoth oganda ne okosiro paro no ahinya to kaluwore gi pek mar ngima. E boma ma Nairobi, ji manok kende manochopo chiwo pachgi ewi paro ma kamano. Gino manomiyo chenro no okawo seche 2 kende. Given the economic situations currently, you just stay. Let the increase be stayed, not implemented. And also our biggest concern was, is it why the backlog? Is it a question of the quality of infrastructure that is currently being developed? During the time of Uhuru, we saw the expressway and the other one, the standard gauge railway. But the problem now with this government, we are not seeing those things. We are told about a house building somewhere which we cannot see. Migao mar omenda oyango ni thoth oganda Jokenya okuyie gi meto mar osuru no kama koro biro chuno mondo mi piny owacho manyore mamoko mag manyo omenda go ka onge meto mar nengo mauta. In the ministry will provide leadership. We are going to think and we will come back to you with solutions that will not transfer the prices of fuel, make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you. Ponono ni paro go okadho kaka ne ginno. Bech petrol ne dhi medore ka oya siling 190 nyaka siling 197 kuom lita ka lita, ka diesel ne dhi medore nyaka siling 180 ka oya siling 173 ma iuse sani. Migao mar omenda no oyango ni meto mar osuru no en kaluwore gi kethruok mar apeyni madwaro omenda mathoth mondo milosi e pacho ka mangima ka bende thoth apeyni okosebed ka iloso kuom thuolo mochiw kaka winjore. The views that the people are saying we don't want it now is part of the answer. That answer that people are saying we don't want extra levy now is a good answer. E kaunti ma Machakos, ji 2 kende manochopo chiwo pachgi e apis board marango weche apaya ka thoth oganda nokwepo chopo e apise go. Mano bende e chal mar weche kaunti ma Nyeri kama Jokenya matin kende manochopo chiwo pachgi ka thothgi ne pingo meto mar osuru mora mora ka oya kuom piny owacho. Migao mar wuodhe koda pa osebedo ka jogo osuru ma siling 18 mar loso apeyni ewi mauta higa 2016 ka sani ogato yudo omenda maromo bilion 35 kama koro kelo dwaro mar medo osuru no nyaka siling 25.